ka koro ok nyal thiedhi kae. Shift bende biro bedo kamano koso. King'iyo outpatient gin nitie gimoro mwaluongo ni primary care network. Mane gima dhi bede primary health care fund, ok odhi bede social health insurance. To kad to en achiel miyo nyalo wuotho go kon gi kon. Manyiso ni ka antie Nairobi ka Iklimani ka kenda dake primary care network maka ta awuok adhi Asembo nguka konyango kumae to tuogo ya kuno koritera abidha. Manyiso ni antie primary care network mopogre. Gimebo tim en thieth tibo miya. En mana ni koro to nyaka ndiki ni to adwa medo bet ka koso abire temporary visit adok kucho. Nikech ka adwa medo bet kata seche moko nyalo bet na retire. Koro idloka iketa kanyo. To kaduog kana ng'at mobiro to dok to koro kanyo oketa. Manyiso ni account midhi gole pesani ok dhi gole account ma mantie Asembo nguka kucho. Tidhi gole account ma antie primary care network momiya ma Kilimani ka. Nikech ng'ato boyudo ni itimonu mapping to nitie primary care network mondo be nitie ng'at achiel kata nyambre achiel kata daktari achiel mawuotho e kind udigi mondo ng'ini ngima uchal nade. Mano moko mar ariyo jawinjo mora winjo kowacho ne seche moko en gi mona ariyo gi nyithindo 14 chiegni wacho ni an nyathi mar 13 e odwa to i bedo nyathi mar 13 ni to ka tek ing'eni ok inyal bedo ni in gi nyithindo 14 to nyithindo 14 gi te idak kod gi ot ibodo ni nyithindo 14 nitie moko ma osewe dak e ot manyiso ni gisedwaro kargi nyithindo 14 nitie moko mosekadho higni 30 koro gin gi kargi ken wach ni nyithindo 14 gi kata auchiel pod odong kata auchiel odong kon gi idong ga 5 kon gi kon kata idong mana ga 3 kon gi kon nikech mano gin auchiel koro manyiso ni aboro osetieko kendo osewuok e ot ka koro gionge e higa matin ne igni 18 kata igni 25 ne jok ma pod somo koro gin iyudo ni magi te pod dhi bedo nikech ichudo ya household ichudo minodi ichudo pod gigi te dhi keti agula achiel koro ute ubedo covered to ng'ato wacho ni nyithindo tibo ket nyaka girom nade koro iyudo ni ka ng'ato nyuola ni jok mantie sani wabo register jite basto koro wachako register jok modong at birth konyuoli ti register igi kanyo koro wang'iyo kichopo higni 7 ti kichopo higni 7 to kao fingerprints ni koro kidonjo to itimo identification mayot to gi mano kwa keto tenge matin ka in nyathi ma this kichopo higni 18 to koro nyaka register kaka a household to kichopo higni 21 koro wachako ng'iyo ni nyaka koro ichak golo chudo mari kaponi ok idhi sikul to ka nitie evidence ni nitie college nitie university kendo isomo full time to wamiyi thuolo nyaka higni 25 ka in koro jonyuol ni ma pod chudo ni ka jonyuol ni chudo to yudo benefits kanyo to koro kikadho kanyo to neno ni imbe koro iromo imbe koro nego be ni in gi yuto mari wang'iyi kaka household kionge go ngang to jo sirkal chulo ni to ka in go nitie gimoro matin ma minyalo yudo ti wang'iyo ni ei gima tin minyalo yudo no kod obed tich kod obed ohala marom nade monego be ni golo mondo iyud mondo okony e thieth mari kendo kony jopiny ng'ato wacho ni ng'ato penjo ni to jok moko nyalo bet ang'o miyo akeno penjo ni ang'o miyo gini odhi malo Openjo ni ang'o momiyo chudo mar SHIF itimo kalure gi yuto to tuo to ok bi kalure gi yuto mar ng'ato. Bas, gimomiyo waluonge ni social health insurance en kama nikech en solidarity. Gini wadhi wate kata wadong wate. Ka jok motimo medicine to wacho no chal gi action potential. Kitimo gimoro achiel titugo gigote. Manyiso ni ng'at achiel ka tuo e kindwa nyaka benwa ng'ano ni giratiro mare mar yudo yath. En mani in ma yuto ni malo ni. Idhi konyo ng'at ma onge yuto kata ng'at ma yuto ni piny. To in ng'at ma ngima ni idhi konyo ng'at ma tuo kata man gi midekre ng'ato seche moko nitie nitie seche moko ikeo dhi mbele. Koro in ngima nikech pod ikitin to ichieng' moro ni chop kucho. Koro nyaka bed ni ng'at matin ni kochiwo to mare cha konyi nikech gini en gima waluongo gi dho ngere ni cross subsidy. Yudo ka the poor
cross-subsidized by the rich, tiyudo ka the young are cross-subsidized, the old, tiyudo ka jok ma have, they cross-subsidized those who don't have. Koro gini wakonyre. Ng'at ma nigo konyo ng'ama onge go, ng'ama tin konyo ng'ama duong', ng'ama nigo konyo ng'ama onge go, to ng'ama ngima be konyo ng'ama tuo. To bende ng'ato penjo ni ponono ka NHIF kacha nantiere kod gowi, to koro NHIF bedo first out, koro wadhi e SHIF. Gope go iwene, kose gope go be iting'o, koro duogo ka SHIF ka, kose ji chako manyien ji duto. Ka to wabo chaka manyien, en mane kai mano kore pogruok. Kiduogo kone to chaka manyien, i register tichako contribute manyien.